duoko gonya kwa Ramogi wadhi kelo network maro modhiamo makawuono kwa dhi nyaka kaunti ma Kisumu. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta orwako chako tich ayanga kar loso meli mar Kisumu shipyards kowacho ni odhi nyuolo tije kendo jiwo johala ne rawere kata jiwo ohala ne rawere kod jo Kenya mamoko mathoth. Jalieta miyo waler. Magbero dho wath ma Kisumu osebedo kadhi nyime kachiel kuom mago ma sirkand Uhuru Kenyatta osebedo kachwalo en undo meli mag chwalo mwandu. Sirkal yango ni yaw ayanga kar loso meli mar Kisumu shipyards oyaw thuolo mar ohala kod wuoth e nam lolwe e kind piny Kenya kod pinje mamoko matiyo kod nam lolwe. Flotation and subsequent commissioning of MV Uhuru 2 will have an immediate impact of increasing the volume of petroleum product being transported to Uganda from Kisumu, while at the same time generating more revenue for the government and creating jobs for our youth. Jatend piny Uhuru Kenyatta omedo ni yaw ayanga Kisumu shipyard kod chako tich meli mar MV Uhuru 2 en chenro madhi jiwo loso mwandu mapachoka komedo jiwo mondo omed chenro mag loso mwandu mawuok pachoka kaka kambi mar loso lewni mar Dada Export Processing Zone e county ma Kisumu. She has just started her facility less than a month. She now has 150 employees. From 3, 150 people. And her target is by December, she will be an employer of 3,000 people. We've had over 2,000 Kenyans being employed here in this shipyard, and we foresee this growth going ahead as we get more projects. Kar thedho meli mar Kisumu shipyard ma en mar ariyo pachoka tok mar Mombasa othedho meli mokwongo ringo e nam lolwe e higni 118 mano MV Uhuru 2 e matinne higa achiel ka bende idhi ti kod kar loso meli no kod migepe mopogore pachoka kod kembe mamoko e bero masindegi mag pi. Kisumu shipyard will help unlock business and economic opportunities within this region through cost-effective construction of ships and boats and keeping maritime vessels in sound operational state through timely servicing. Ejiwo ohala e kind piny Kenya kod Uganda meli mar MV Uhuru 2 dhi medo tero mauta e piny Uganda ka bende dhi medo yuto ne piny Kenya. There will be improved transport within the Lake Basin region, enhanced fishing activities within the lake, as well as fostering of closer ties with the East African communities. Jatend piny omedo ni rowere mapachoka oseyudo lony mathoth kokale loso meli mar MV Uhuru 2 gino mamiyo weg tije larogi. This shipyard will eventually be employing thousands of young men and women who will be skilled. And you guys at Daman, I hear you're trying to poach some of our guys. Be careful, man. We want them here. Yepo mar Kisumu shipyards kod meli mar MV Uhuru 2 moger gi jolony mapachoka gi sirkambi loso meli ma piny Netherlands. Igeno mar yaw ohala ok mana e kind Kenya gi pinje ma oko to bende loso tije ne jo Kenya e sekta mineno ni ting'o malo uchumi mar piny Kenya. Jalieta, Ramogi TV.